county assembly. Can be count power more you county assembly, or can man power any chick mar the law. Any kind of Jomini MCS moko opingo governor tichwado. Koko chwadi to kel development award ni mondo kikidogi. Koko kel development award tibedo intimidated. Oknyali yeni mondo ibede committee mora e county. County madalawa gi inyore moloyo county maoko mineno ka governors bedo impeach. Koko kamano nyakungeni counties madalawa gi binti gimiluongo ni ODM. ODM is so powerful talaka ma ina amia MCA ogegi ni nyalo wacho. Ka wadwa ni mondo waran counties wagi maber, nyaka waran counties wagi kwa empower jok miluongo ni county assembly. Kawa empower county assembly, magi kagineno ka gimoro rach to ginyalo kwero, ginyalo kelo chike maber, ginyalo tim nomination maber, nikech ginichakore nomination, ikawo ng'amoko dhi school, ageo MCAs moko dalawa ka, makata school noko dhi ete NMCA. Wang no represent joge gi nade, okawach ni jok mosomo kene manyaka bed kacha, to chik do bedo, ni ka idwa ng'eyo kata gimiluongo ni county assembly bill mora, nyaka ing'e ni nyalo somo gino. To kok inyalo somo, un ema biro wacho ni un jo yea or no kata gima ok isomo. Mane gima inyowa e counties gi. Ahinya weche pesawa mabiro e county gi. Ang'o ma monowa devolve mondo ward ka ward kane en billion auchiel kata biriyo mabiro Homa Bay. Dak osewach ni ward ka ward nikech wan gi constituencies abiriyo. Dak de wach ni constituencies abiriyo gi mae pesa mokete constituency to mae madhi e ward ka ward mondo wang'e ni en pesa di. Nekech MCAs mok winjre gi governor kata mosepingo governor ok mi development money mondo dhi e dalagi to mondo dhi e ward gi. Ka watimo discrimination on development kar gini ok ber ahinya. Nikech gino kowinjore bed ni abedo osiepi kokitero development e gweng'. Gino kowinjore abedo osiepi kokitero development e ward na. Gini owinjore bed ni en e chik ni pesa ni nyaka bed kacha. To kwang'iyo welo mobiro kadwa tiekogo, adwa mana wacho kaka Owili nowacho. Ang'o momiyo gini en ka ji obiro to gin mana governors go, gin mana welo moluong matin, gin mana jok moluong matin. To show mane waneno makoro inuang'o ka welo donjo to ng'ato pado ni security pado gari ni iting'o ng'a. To gin jok making'iyo to gin jok ma train, ok gin jok mong'eyo welo. Wabedo gi wichkuot matin ahinya e Homa Bay kaka jomoko ne paro ni obedo haras gin wendwa. Nyaka wabed ni seche ma welo biro to wambe wadimbre matin. Ok ni wang'eyo mana joma dongo kende, nikech kata jok matindo modak e gwengego gimbe gidwa neno gigi. Ok ni koro ipado ni mtoka ni en mar ng'a, iting'o ng'a iye ka, tang'o gik matimorego. Ok ber ahinya. Owinjore seche ma welo biro e county wa wamigi nafas moro ma ginyalo medo chiemoro giduogi gibi. Ang'eyo Ruma National Park nitie kacha, ang'eyo ni wan gi islands mang'eny mantie kacha. Gigi nowinjore bed activities machalo kamano. Ok ni gin mana ni conference to speeches emisomo. To kaka Owili owachono, ka orumo kawuono, ji okawo gigo okete breakfast, ok ichak inegi kendo gimanyo devolution conference moro. Magi gik maneno kata gik miluongo ni development forums maneno ka biro Homa Bay, investment forum maneno ka biro Homa Bay. Asepenjora ni to investment forums gi ere ng'ama osekelo company ka mawacho ni investment forum ni nokelo company ni mondo kony ji mondo ji oyud tije. Ere investment forum gi ng'ama obiro mowacho ni an mae gima invest on ma ji oneno mowacho ni mae gima investment forum osokelo. Gigi aparo ni gin gik ma kok wang'iyo gi to gin gigi kawo pesa ma county titiyogo mang'eny ni nwatiyogo devolution conference, nwatiyogo investment conference. To kosetigo to yath onge, ostal yore richo, investment onge minyalo tim 30%, contractors ok chul nikech ne wan gi devolution conference. Bang' mano wadong' nono wang'icho kendo. Kade onge national government involvement e Homa Bay di koro en achiel. Ero kama na inya Agwanda to bende machielo nyakoro mga juanga mabende hosi bedo kanuro counties en weche motenre kod mibadhi mabende